Nyakalondo mar Ramogi FM kanyakla kod kambi mar Coca obedo kod ng'we romo kod jopiny e kaunti ma Homabay, Kisumo kod Siaya kaka wuono ne gibago budho Homabay. Ramogi FM manie bwo kambi mar Royal Media Services otenore kod kambi mar Coca mar miyo oganda mor e aluora mar Nam Lolwe kendo gichwalo miche mathoth mokalo. Jata tije kambi mar Coca e Afrika mani diere kod ugwe Bari Nyaundi okoni ber nitiere e tudruok e kind kastembe. I am grateful for the reception that we have received at the Lake Region, talking about the half liter and the amazing offer that we have, the offers that we have for the people of the Lake Region. In these trying times, we're just doing our best to see how we can connect with our consumers. And I think getting 10 shillings off in your everyday meal is definitely a win. So we've received really good reception. We're grateful. Coke mzito ni en gima koro seche gi loro nengo ka ging'iyo ni customers gi bende nyaka gigone giro kamano. Koro sani Coke mzito ni en soda mara half liter. Olor nengo ne chakre siling 60 to koro tiere siling 50. En inyalo yude be flavors mopogore nikech nitie ng'ama ohero Coke no dio kaka kampuni lakini flavor mo otiyo go opogore. Koro nitiere Sprite, nitiere Crest, nitiere Fanta, kaito nitiere Stony. Magi duto gibiro e siling 50 kende. Kawuono ne odiochieng' mogik receptions obedo maber, Josia nowuok romgi kendo ne watieko kod kama iluongo ni Akala, ma Jakala bende oritowa nyaka odhiambo kar rombgi.